Jopuonj ma sikunde ma junia skul kod apisa ma Kupeti Bomet oriwore gi jowetegi e pacho ka mangima ka gidwaro ni mondo yanggi ni mar sani kata tich ma gitiyo ok oketi ong'ala mowinjore kendo pogo gi tek gi jopuonj mamoko. Jopuonj go ywak ni kata chudo mimiyogi ok romre gi tije ma gitiyo. Giwacho na chiedh nade ma gikale osemiyo chunygi tho gi tich mamiyo ginyal puonjo gi chunygi duto kendo kata kobedo ni gin gi nyalo mar chwalo puonj manyalo konyo jopuonjre. Kotelnegi kod jalup jakom mar Kupet bade ma Bomet Peter Bet, jopuonj go nolero ni yango jopuonj mag JSS nyalo miyo gi thuolo kata lwasi maber ma chwalo puonj e yo makare kendo nyalo yawo thuolo mar medo gi lemo kendo medo chudo magi. Must separate all these levels of learning. That is, primary school must be a standalone, JSS must be a standalone, in order to guarantee seamless promotion of teachers. All the private and public hospitals must be covered or allowed to serve the teachers. For us to realize the real intention of this CPC, we must be given the autonomy. Let them be autonomous, let them manage their own resources. Imagine even the money that is being given to junior secondary schools. Nobody, not even one of the teachers who is a member of junior, is in the board of management. It is so unfair. Duol mochune Kongo apeni e pacho ka Kenya kotelnegi kod injinia Julius Makodero olando ni roundabout ma Koptik mosebedo ka kelo masira mag apaya e boma ma Kisumu idhi timne lokruok. Yorno ero mantiere wang' apaya ma Kisumu kochomo Kakamega osekawo ngima oganda mathoth gino makoro chuno ni mondo tim lokruok mare. Duol mar Kenya bende wacho ni e kinde ma idhi ger apaya no manyien biro chuno joriembo mosebedo ka tiyo gi yorno mondo ti gi yore mamoko mondo mi gichopi e gwenge ma gidhiye. Lokruok mar roundabout no igeno ni dhi muonyo omenda maromo siling milion 20. We expect to see in the next couple of weeks the contractor carrying out the permanent works, which will basically entail introducing a separation between the two carriageways with clear demarcation, and that is marking to ensure that now if you are headed to town or off from town, that will no longer be an intersection, but it will just be a straight section where people will be able to go without changing from one carriageway to another. The preliminary estimate is now at around 20 million. And at least we have managed to organize some resources to meet that, so we expect that we should be able to proceed without any interruptions. Jotelo mawuoki e